jago dasu yemo Gosino matana konya wa ingre wa somo wa bota teto kisonge ili kama majama hiki gengani kapo kama ndika tabi serikali na makubaliano watu wa madawa da mamana kodi mbi kwa sababu ni kodi yako baraka oradia dikeni kichi ni ndio awinji malala yenya ikone jodongo magikete tije yana diketi stedwe ni kete nyoni ina kodi yako matu mamano watu ni ke ne oluwa state house kano erukamano jadolo dwani jatend piny luonge State House Nairobi jadolo dwani jatend piny ogwele State House Nairobi Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche manyien yo machuok gi Vincent Otieno. Oyaure nyakwar Mugajwang kendo machiegni. Gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o golo siem mager na jokuny kuoyo kod marama ma bende donjore e lope mag ji giwegi kaachiel kod lope mag jopiny kaachiel kod bunge ma bende ne ogoye chapa e oboke ka owacho ni ok bi yie mondo mi tim makamano dhi nyime kata matin. Nyong'o wacho ni iketho alwora marach mokalo kod tim machal kamano. Gino bende wacho ni osebedo ka otimenewa e gwenge machalo kaka Andego Hills man North Kapuonja, Kanyakwar, Kajulu, Nyakacha, Dhowath ma Usoma, Kolwa Central, Miwani kod Seme e kuonde mamoko ma bende wacho ni timno odwa bede mojimbore mokalo. Gavana Nyong'o wacho ni ng'ata ng'ata madwa timo gima kamano nyakoro lure mana kod chike ma kaunti no keto. Mane en gavana e kaunti ma Kiambu Ferdinand Waititu biro ng'eyo chung' mar odiochieng' ma kawuono wi kwayo mare mondo mi koro we thuolo gi bond. Winjo kwayo mar Waititu mondo mi koro we thuolo gi bond biro timore odiochieng' ma kawuono saa 3 mar okinyi e doho ma Milimani ka Waititu ma itudo kod buch mibadhi mar omenda maromo $588,000 ne okwayo doho mondo mi koro we thuolo gi bond. Seche bende iwinjo e buch ywagruok ma en owuon ne ochuo make doho kata e od yalo buche. En kanyakla kod jaode Susan Wangari ne oyud kod ketho mar mibadhi mar omenda mathoth ma iwacho ne gilodho kowuok e sirikal kaunti ma Kiambu ka omenda go ne gin mago ma ni iwacho ni dhi kong godo ndara ma iwacho ni tenda magine ochiwo ataro mar chike mag kaunti no. Giko weche manyien yo machuok nyakwara mogi watudre ka oromo saa 3 mabiro duogo kaendi gi mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien yo machuok gi Vincent Otieno. Tudi kod Vincent Otieno kako sengisi odhi choko mathoth kendo ni mamoko kendo saa 3 mar okinyi kako sesingono nyakwara Mugajwang podo chapni manyo ni mamoko manyien ma onego beni kori winjo okinyi ma kawuono odhi nyime gi mbaka marwa. Maramogi? Daktari Oyaore machiegni telo. Erokamano Nyakwar Matengo olwache ita. Yar ka wuoyo. Yes. Ok abichako wuoyo e sirikal masani. Abiro chako wuoyo as from awach ni bang' kwaseyudo katiba 2010. Wiksa awuoyo kaka janyathike. Kaka duond janyathike jagot Kachola Awuor. Ne wang'iyo broad base. Koro chien mitero waeno. Tude gi wach makawuono ni. Yes. Koro gimomiyo awacho kama. Ka ng'iyo nyathike, awach ni nyathike gi Suba South. King'iyo those areas, to ok inyal paro ni gin e Kenya. To all along, kwawacho to joge osebedo ka nitie sirikal. Nyathike gi gweng' midhi oje ka koth ochwe nderni go tinyalo gombo ywak. Kata obed mana diga, ikawo ndiga e center moro kata kaka Suri tiwuotho gi tiende kidhi kata Gwase. Yes. Same to nyathike ka koth ochwe to barabara, yani ok gin barabara koro gin puothe. Gwenge gi stima osebedo ka chende. To wan wasebedo ka wan ga jopesa lusi tuone sirikal. To all the goods moyudo sirikal ka to benefit nyathike gi Suba South. Koro kang'eyo ni to kare which government mosebedgi. Counties gi regions mamoko gin gionge Kenya gin kanye. Okay.
To kachaka duko gisane. Yes. None onego bedni jotelo mowang gorgi nonego bedni ginyuwake nyathiki gi Suba South mondo mi gimbe gibede kaka regions mamoko nikech bionje kibiro kisechopo Migori tieka Masara kidonjo Nyatiki tiwinjo ma kono Nyatiki iwinjo ka wedo chini kendo lokore kabisa. Erokamano. Jotelo otimie gimoro mondo mi wambe kata kuwuoyo kaka jo Nyatiki to wawuoyo ka chunywa mor. Yes. Erokamano ahinya, erokamano. Kik idwoka chien, adwa ni wakony sa. Wan napenjo kama yot ahinya. Magomo ni wagoye mbaka. Nitie koth moro miluongo ni broad based government ni. Nyocho biro higa mokalo chien. Wasebudho kode kuom thuolo mabet oromo ndi. Dweche laona kora boro chiko kamanya kwara Mugajwang'. In kaka jago kura. Be iseneno lemo mora mora e gweng' kamiae mar sirikal mar broad based ne. Ang'o maber minyalo kwano? Ang'o marach mineno minyalo soko godo jowa manie sirikal ma osebedo ka wacho kinde ka kinde ni wan e sirikal mondo mi gitim ka keyo margi pok orumo? To kaka oganda Luo onego wati nade kod thuolo ni? Miya paro wach moro ma wachara jawacho gadi sirikal yako. Ang'o ma oganda Luo dwaro? Mae mbaka ma wagoyo Nyakwara Mugajwang' okinyi makawuono. Ine wang'a e ground kanyo. Oyaore. Oyaore nyudo kandichio. Achio maber ahinya. Pascal Oranga. Pascal miya wach. Niyo kalore gi penjo no? Yes. Anyalo koni ber mare neno kaka japiny. Kalore ni ndara mancha ker no biro launch mowuoko Ngiri Kawa Junction Ngiri Mapera. Ndara no rulo so dimbe. Mino wuogi kanyere mochop nyaka ego nyaka yoma. Mana ero ni tiere kicha kresirisa ana ero kichinyanore. Yes. Kuro podi na koyo kod ywak mar jopiny kaka kod chuny to ging'eni kaka degitim. Mondo losi to kupogore gi mano wudo ganda. Yes. Wan kaka jopiny nyaka to ng'e gima dwaro. Kenya ok en mar gimiri kende. Mana kaka nisewacho kanyo Migori kod PS ariyo. Wan tiere gima nyalo yudo ni ndi wuok suna iskaire mar wachio to gima chitande Joseph Muntari sande. Mago eko to mata ma yudo chondo magwa yudo sani ng'eni kata mo beyo kod PS ariyo gin gi minister kod PS. En kwa makende ni wabedi jogo eko man kod gimilo ni elo kamano. Nikech lemo to nche mang'eny to mar ariyo wudo ganda. Yes. Kuma jopiny boko wacho ni mondo luong jotelo to ni mondo bi owachi ma to kowinjore. Anyalo nyisi ni timu bunge moro maber ni somo SMS mare kanyo. Kinde mar ande chekia. Ng'ano notero ji polis ko gima rume e constituency maricho nikech kadwa ni ka ng'awacho ni endi tibro wach ni nago arito mogo. Yang ne wali oranga arito moke, jomoko be yang ne wacho ni kwani en mari kendi. Nomigo kendi mane wane kura. Ore winjo. Wanu mene wawuoyo ni. Yes. Wono ganda mbunge ne constituency maaye. No kawo jopuonj bende ka gimo tieko moko ne kona gi keluru mago e king'in sikeme timo no ok biso lando nwani obiera mugi tiyo kata mugi radio jopiny maneno kata kiro jawaya mano wacho choko wuok suna iso urito oneno koro en koro makende gi jotendwa mantiere moyudo lemo. Yes. Tigodo uru maber to kwayo makende machaka kwayo wabunge mikwa. Kod governors kod gima nyaka ginyalo mi jomoko tich jomapod onge godo gini kaka gitimo mondo jomoko gidonji giteo kosomo Victor. Jomoko inyalo mi kata mag beto gi eki kata yuecho. Ober mane yudo mano kochakore Siaya, Migori, Homabay, Kisumu. Governors wagi eki nitie moko manigo gikawo akawa jomatindo to irwako bed idendi kod ojende. Kes badaye. Wane? Kes badaye. Kes badaye, mano ere kaka kitimo mano. Yes. To gibiro konyo biro tieko weche moko ma kelo wedera gi kito kaka tieko wudo ganda. Yes. William Ruto nyaka to parne ka endi ni nowacho ni kazi kwa vijana duogo. Yes. Mae ndi wakwanyi wabunge mikwa kumotele kod jakom mar ODM ma Migori County Mheshimiwa Owino. Walter Owino. Kod jakom duol. Gimanye ni giparne kirni to ni wacho ni wach mar kazi kwa vijana sandi duogo mondo konyo jowach tema gavana ndiko jomoko piny to en bendo ndik jomoko kucha. Erokamano. Mak mane kumumate bando kaka gimba ji bando ni laro ni mate jomandiko.
Kamano. Maramogi. Oyawre makajuma. Oyawre telo. Ana pastor General Dubar. Pastor wach ni ka miwa wach. Ikelo wach mane na piny maber. Ng'ama wiye timo jere. Hello. Pastor Dede. Oduto te. Kendo wiye joluo kaka ng'ama chalo bet ma yumruoko. Mane momiyo idwaro mondo joluo siga e position. Seche mane jakom odonjo e sirikal momako ker. Ka ji kati gore mang'eny ahinya jo kabila mamoko gi. Gipenjore gimomiyo mano donjo bilano. Nikech joluo kaka ng'ama nie koyo seche te. To gino ang'eyo. Koro kodhni osekelo ber mane to osekelo rach mare kaka oganda luo? Sebet. Yes. Nikech waneno gik katimore nderni waneno kiloso. Kaka mane? Moko kaka rwakoni. Waneno ka kuonde moko iloso nderni maber. Kaka mane ming'eyo miseneno gi wang'i miloso? Ker nowacho maber ni ne iloso ndara ma walu. Ene process. Okay. Ka en ndara, ka en project moro tiwacho na specific project. Nderni loso, ni nowach nderni loso. Wachna ni ndara ma kagi ka aneno kiloso. Project makama aneno kitimo. Project makama ochung' onge contractor e site. Mane ka onyalo konyore Nyakwar Mogajwang'. Wacho gi timo bet opogore. Koro matimore be nyalo lieko na lieka. Mano singnu bende wacho na wacha ka. To gima duong' ahinya ni to bende kod broad-based ni osekonyo ganda luo. Ber mane miseneno. Rach mane miseneno in megombo ne jotendwa masani koro nitie kuku mar sirikal otimnwa ka kodhni pod waneno kamane. To wanyalo tiyo gi thuolo ni nade mondo chieng' moro achiel wago machiemo to wach ni nitie okenge moko manogo. Bede thuolo wacha koda ka wan gi yore mang'eny. Wang'e ni to piny luo king'iyo yore gi mag yuto wachalo nade. Mwandu mag nam nitie ka, weche mag pur gi pith nitie ka. Wang'iyo weche mag wang' apaya, nderni ma sirikal mamalo nego bed ni koro loso. Wang'e na yore mag loso thuolo mag tije ne jowa ma ji ywak ka, ndiko jopuonj, ang'eni chenro mandiko polise timore dwe manyien mar 4 ni kalore koda lendo mane owachi higa mokalo chien gi yore mamoko, nikech gima ji ywak ahinya ni pod oganda luo pok oneno ni jowa ma ogo buk gi jowa moko ma samoro ni gitiegro kitije mag lwedo no ori kuonde moko mag sirikal. Ni mane ma pok oneno ahinya. Nitie yore mag tije, nitiere kanyo. Gi dongruok mar gweng' nyalo bedo ute mag thieth migero gi sirikal mamalo, kuonde mag tiegruok ma bende nitiere mag ting' maduong'. Pur asewuoye, pur kawo nyaka wang'e na weche mag pur mar ochele matimore Ahero irrigation scheme ka kod Lower Kuja. Sani koro koth ng'eny, wach mar koro soin damcha wach ne osebedo ka chendo. Miyauru report ni ndara mawuok Mamboleo kidhi nyaka Miwani gi Kipsitet bende lose. Miya report ni kiwuok Sindo idhi Magunga midhi nyaka Sori binti rang'isi mora mora ni ndara iloso koso neno wacha kore kamane gweng' kama iwacho nwa pile ka pile ni pesa ni ndo mabei. Benitiere gik moko minyalo wacho, minyalo attach gi sirikal bang' bedo kod broad base ni Nyakwar Mogajwang'. Pima ine wang'a ka. Maramogi. Oyawre. Oyawre ija. Machiegni telo iluongi ni ng'a? Ba Otieno Logor ni Homabay. Machiegni Otieno Logor. Mokwongo adwa ni jopiny. Chakre tarik 13 dwe mar Ndeto nyaka ne ker cham muma.
ineno ka tarik 1 dwe mar 10 donjo Homa Bay. Yes. 2020. Sama donjo no nitie joma ne pod pogruok nitie. Iyudo nitiere gik mano mention ne the team under Ray gi Ray Owalo gi. Yes. Wiyo je adieri mar wach mage gik madhi mbele. Okay. Chake. Pai Homa Bay gero. Fish Market Authority e chorume idwa yawo. Rusinga Ring Road dhi rumo. Mpangano Ring Road Rafford nolos maber. Sani ja Mpangano nyaringe i Mpangano te. Iyudo nitiere ndachwa mano ema ne chako sindo kadhi agolo muok. Bo pod en kidam ok ochal kama pesa wuokie. Nyadhi ayudo komed kilomita 4 iyudo na kumoro ni Kakomo to dhi orumo kumoro buto Iga. Okay. Wa expect mondo riembe mapiyo kaka gik moko ringo nikech iyudo ni machines todo camp mane camping site mane ok otingni moko adek ang'wen. Koro kodhi maber. Koro gima dwa wacho. Yes. Ana broad base. Onge gima osebiro. Okay. Jowa mana nie sirikal chon gik mane giketo. Wanene ground. Gima ndonga wach ni under broad base nyokel VOJ. Yes. 10 million 500 mano kele Homa Bay Stadium nikech Madaraka Day dwa biro ka. To gi state lodge kamanyo ji ywak ne daro ji waneno ka gedo dhi mbele kanyo maber. To gi ndara Homa Bay town idwa no yawe wabed gi highways mopogore kako Ugis maka gari okaw kod chien. But gik mamoko pok waneno nikech kata joma no yiere broad base ni jolony gi. Gin gi record machien kucho ang'o mane gisetimo ne ji. Okay. Yes, disability positions mopogore jolony ang'wen manyo yier gi ang'o mane gisetimo chien but sani adwa ni under broad base. Wang'iyo mana masani donge chien kacha wandai nen mana jaod bura mari masuo bende nen mana jaod bura. Koro wang'iyo na masani kende. Wanyisi. Wang'iyo masani kende Ologor. Mawacho ne. Yes. Under broad base, one project ma Kero biro launch gi joge mar broad base. Okay. Apart from mano bedo launch. Yes, koro gik madhi mbele gin gik machon and awinjo kata jo Mzuri wuoyo. Gin gik miyudo ni wabunge machalo Mark Nyamita Gere no biro gi Kero convince Kero mochako. To sane gin gik madhi mbele. Okay. Adwa ni jopiny opogi gigi under broad base pok okel project manyien ma yaw mwaneno. Okay. Warito nikech gitemo complain ni budget no tem ka gionge ng'ama yie ne osetiyo en Kaluma. Gimomiyo awacho mano en ing'eni kata pok ne ji odonje broad base naneno kodire tiere Raymond ka omiyo yieng kabisa sani yudo county commissioner's office oger manyien 57 million. Nitiere DCC to Kabunde 27 million. Nitiere ACC Kabunde 15 million. Nitiere ACC Imbo 15 million. Gebe mbele. Okay. Gin giserumo kendo itiye kendo chano de yaw DCC Kabunde gi ACC. En aneno kata kondiko ji ndiko ja ok en kamano apani paro jatend migawo machon mar education mano wel kisika. Ne chiro nyaka giber upe liel miyo ji. Ndiko okaw ng'ate gweng'u kacha VOJ ing'eyo ni kakandwa kacha nyithindo moko nyokaw. Kata wan sani jopiny timbe tiye gi teko ni ing'e jatelo mane to ere kaka inya approach. Okay. Erokamano ahinya. Maramogi? Hello? Maramogi. Oyawore telo. Yes. Iluongo ni Injinia Abel wuod Ringa. Machiegni Abel kane Ringa. Iwinjo VOJ? Ki wajoluo chakre chon ne wang'eyo ni kuonde kata ma polise ne ae ni ng'eny ni polise akano. Polise akagan ka korado ya soja ka. Mago joma ne waneno chon mana wang'eyo ni joma ne ondiko gi ne wang'eyo. Nyaka chimalo ka ne wang'eyo ni polise ng'ama ne ondiko gi ne wang'eyo. Koro mana wamiyo ineno ka wa insist ni jowa modonjo e broad base gi. Iyudo ka nitie gwenge moko ma kata polis kata chieng' onge. Kiwuotho kata yore ma kakelo okwanyo kakelo ka. Iyudo ka polis nyalo ka polise gi machiel kende ng'ato machiel kende ariyo kende. Koro sama koro jowa nitiere gi
mae sama koro wambe nodo ndekwa polisi ndekwa jesi mondo wan bende matunda machamo ne mondo wane eso bende mae makoro yudo ni inyalo yudo ka koro jojo tendo wagi nyalo dhi to lodhi kwayo sani koro ne karabon pedore e kabondo kaindi ni to wawe kata kambi marabon DOJ was ni loriya Nairobi e kabiro kaonwa rabon ka gitwa kambi marabon kaindi e broad base mono wando wana matunda ne DOJ erokamano Abel Kaniringa wach mangima mokalo ma en duond jopiny oyawre kelo twak masara hingi chamure machigni ni haraka ne jowa kibedi haraka do ni olmose kaka wane no ka launch project bedo launch to gimo ko madhi mbele piny luo Kenya mangima nyiso ni koth machwe ni jibiro keyo so jotelo momango thuolo kaka ministers anoni piny luo so wan gi bandera kariba dek mafwadore piny luo wan gi migawo mar pesa to gi teko to kod nyaluo mobedo aton jener oro gini kaka nikech sirikal ting'eni duong' ochalo dia oro gini kuom migepe moko nitiere manyalo bedo inyalo kwayo jomoko mondo jomoko yud kaka dhi mbele ting'eni ok en gima kata mano tinyalo mak kata gi joma kedo negi mibadhi kidhi kamoro idhi wacho ni an atiyo kama kamata jowa masendiko gin ma kamano tang'eni en oko ma to yes to nitiere rieko moro ma ginyalo tiyogo matin opportunity ma ginwang'o sirikal jaduong' onjelo jakoto mondo ging'i kaka ginyalo keto oganda wa kuond manya oganda wa nyalo donjo to an to gima ng'eyo kendo an gi geno ni piny to dhi bedo maber kendo piny dhi yawre wachiwre achiwa thuolo ne koko gini nolosi higa mokalo dwe mar auchiel pok okawo kata higa koro omiyo ubedo garaka ahinya wamiuru jotelo thuolo mondo ka nitiere chances moyudore to mondo gideliver ne jopiny sani maendeleo to nitiere visa ma kata sani madaraka dhi idhi tero maber tarik achiel lokruok nitie maduong' nyalo wacho paw ndeke yawo Jaramogi Odinga Oginga bende yaro nobedo nonego ting'o ji 1000 to sana neno ka koro imede nyalo ting'o ji 13,000 mago dongruok kare oganda dwaro dongruok mage erokamano wachiuru thuolo ne jotelo mondo mi jotelo tije jopiny kang'eni sirikal to dhi liba ne jokenya erokamano Victor erokamano ahinya Maramogi hello oyawre oyawre machiegni oyawre ne yamo iluonge ni David Owala network mari chendo wacho ni aja teno yes ando sani wa hili nango David pole sana oyawre oyawre machiegni wacho mana ni wamiya jowa thuolo to gidhi tiyo tijno maber to an naparo gi pacha ni to anyalo bedo gi nyathi donge ane koro yot mondo mi amany go jatelo nikech samoro wanyalo wacho ni ok agindiki to nitie mabe ok giyudi koro thuolo ben magwa ni wan be nyaka wanygi to wanyiso gi problem mantiere e constituency marwa ka en magi alafu magiyo program mana mbele to nyaka koro dhi adhiya mbele wawach ni make mantiere ni makbiro tongi kijo biro dhi mana maber joluo bed mana okay erokamano min mam Maramogi Yes. oyawre jawaya ayi to ni ka anya bebe yes bebe tiji ko ma na chako to ni mo kaka ni tinda moro mana makna mi to kwa to ne biro ka yes o chako ber mo bure lakini o ni mo ko ni chu o mara mi tikete ka o kanja na ni ni ka nya o ko bi mbele ko akege mati mo ka ni na ni pesa na chu mati ni pesa ni maji ni bidi nataka bi mara hii kwa kweli mara mkadai chake fresh ke ndio hapana makana ni gomenye okay itie kenjen ma dogo ka ngi ko pio da yo wada ni kenjen no ka burbusi o me so kenjen ki ya dogo ka e mani ka yo ma yani ma di kenjen ma yani ma di ka dogo no lo so la ringa ke la mo ke ko kenjen ki ya da di ya da yo to di ku mana pana ki onda ri wa to yo okay ti kai ko je ma kan je ya ta lo so wa yo ni me me ti ko fa di ka do la ka ma na ka sa ni
No big. I think the police. Yeah, like that. Because it's a matter for public because more matters. Oh, you see, tell them what they looking for the process more. Margie Long, Margie, tell them the name is Madam, the color, you believe in the Moxie training, you look at my health, you look at my program. Of the business, so, Ma, what do you do with the county government? What do you mean, the county government in the country now? What is the key? I want to go to the county, make sure they make out the Moko cow. But some man wanting a better to the county, you see, better the Mokan to the county government, you see, I'm going to do. Mark out the government to be you. Good command. Oya ore Ramogi? Hello, Makajuma. Oya ore. Iluongi ni wuod luo. Maba wento ka misori ko bara ngoze. Machigni wuod Rusinga. Oh, iwachni wuka. Ngoze liech okokon. Oh, Ngodhe. Ngoze liech. Erokamano. Koro vio jai broad-based violence imusa ni waonge. But wale wakati timore lakini gima kwayo kaka Barnabas wendo. Tich mane matimore ming'eyo mineno gi wang'i? Maneno gi wang'a en Rusinga Ring Road. Pato dhi mbele maber. Kindi sani mano nogoro wacho Mauma Bay. Yes. Street Lodge. Bedhi mbele pa bedhi mbele. But ndalo mokula kwa kanyo mane governor obiro kanyo. Uche one sub location one gi beach achiel. Hello. Ine yamo machigni wuod Ngodhe. Wacha. One gi beach achiel ma iluongo ni Misori Kubara. To onge yo maber madonjo ei beach mondo matimore nyaka rete kan kunde primary school. Erokamano ahinya. Wang'iyo national government. Oya ore Makajuma. Machigni tenda iluongi ni ng'a? Yes, what also promotion digaro la kusa da nitie kamato. Yes, Jakamato. Yes, Makajuma adiri makende mone wache. Eri serikal ma kokana donjo me wacho ni broad base ni apone poko ahinya. To iwacho kaka ngero wacho gan maler ni koponi jatido oko ni gero ke jatido ni dipoko tero chomo ko sikare mesa. Aparo ni en time maber mondo wami ana jowagi poko ni individuals. Nikech wacho ni watu na winjo kama watu manyoro ni watu ambao ni karatasi mang'eny mabure mateme hiyo kiwinjo. Ji Kenya kama musomo mane karatasi kaka digaro kama moko gimodo mare good bus mantie kare. Kuri no sowa Rusinga Ring Road kaka kiso ndara ma ka nyaka sori. Jero bro konyi ji mang'eny moko konyo digaro kaido konyo mangima. Okay, mara Jimawa nyama wache na jowa gimane broad base. Kani tire moro kuma beka wate kata kuma nade. Kwa wacho gima tangible wapasa cross mori Uganda duto. Waka chungi uge for example kane Raila Amolo Odinga o makolwelo kwa Kibaki. Mwaneno ndara mungu kuma Lam magenya kambeta. Ndara ma sisi usiku ya karumu. Tukazi wa watu mesele aliji mikoyo uge ndikidika wano waniki wakuru sangu na vigelegele Facebook. What is that? Okay. It is time to change our mind. Mundu wangini te erigi mwyo kudazinjo kikonyo wakata cross wako pene wuka beka ta mafona. Anya wali wakanda aro mendara maber, ayu lupi maber, hongo anya wali nuka pede kino wano kupe Uganda. Waku wangi individuality mangato kangado ni erika Kenya ndikwa. Waka jawamaya wachuna chulani wakaguwa nyaka uwele mwudu mira nyisu Uganda wa. Ni wachaki kejo mind. Kwa nyo erigi maniti. Mugi kwaka juma. Kama mwere redio la mugi mugi to broad base. Waweti ukikini yungu ya nijaluo. Aparo ni mbadi chumene Kenya mzima. Waka kiwandawi Kenya mzima. Kwa waja nijo wajaluo. Wacha luka jima wabire kimoni wakutuka bila Kenya. Okay, wangiyo minya kagenge wakao first priority marijowa. To waka wangiyo niji ni oriuka. Tuka katikiti buri jiwinjura mugi. Kado saani ino kureja kero machiro. Erika kawan selfishness. Wangu kwa Uganda tukikubeka kwa Rwanda
kamana inya ma demokrasia pogruok mar paro nyaka bedie agenda maduong' wang'iyo ni to kod mago wan kaka Uganda Luo bentire matunda moko ma wanyalo kwano ni osekelo ne piny Luo ka wang'iyo kaka Kenya koro chalo. Ang'o marach miseneno, ang'o maber miseneno Nyakwar Mogajwang, to nego ti kod thuolo ni nade kaka Uganda mondo chieng' ka wachope giko mar keyo ne to wanyalo wacho ni adier olo nono, adier onge okaneno na, adier okoromo koso nang'o. En saa 2:30 mar okinyi, wayudo ote. Jowetena, winjuru, nitiere pogruok e kind keto mwandu kod timo kungo. Pogruok e kind tiyo kod siling 100 aoyaye kod tiyo kode e yo makare, yani kungo. Pogruok mar dwaro gimoro pile ka pile kod yudo gimoro pile ka pile. Pogruok en Zidi Money Market Fund mokel kod M-Pesa ma en yo mayot kendo manyien mar keto pesani e yo ma onyuolrego pile ka pile. Kung kochakore siling 100 kende e M-Pesa mari mondo iyud nyenyo pile ka pile. Inyalo golo pesa sasa ma idware maonge pesa ma ijuogi, yani transaction fee. Dhi nyime gi kungo, dhi nyime gi yudo nyinyo pile ka pile, dhi nyime gi dongri mana gi M-Pesa. Donj e Zidi Money Market Fund kokalo M-Pesa app kata di *334#. Weche kod chike mantie nyaka lu. Zidi. E kindeni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo mi wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@allmedia.co.ke kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Mondo iyud waparie manene mogo kod Dickens Derrick kaka skiza tune mari di *812*784#. Paro manene paro manene ninotieka yoyo. Mondo iyud waparie manene mogo kod Dickens Derrick kaka skiza tune mari di *812*784#. Der mar ng'isi bende Nyakwar Mogajwang ni sani koro Airtel okelo biro ni kod yo mayot ahinya mami thuolo mar bedo kod data kod kinde mar loso iluongo ni Airtel Smart Bundle imetosha. Ma chenro mabende ber kod Nyakwar Mogi wami GBs mojuolore mag data kinde mar loso kachiel kod kinde mar oro SMS ne network mora mora. Bende e iye kanyo kitiyo kod Airtel Money waduoko ni *100 mar transaction fee iduoke e yor credit minyalo tiyogo e weche gi mopogore opogore. Gima nyaka ing'e, inyalo donje Smart Bundles ni mana kidiyo *444# kata *334# kata kidhiye My Airtel app tibro bedo kode yo mayot ahinya. Chikiti winjana Nyakwar Mogajwang kuom siling 1,000 wabro mi 30 GB mar data mitiyogo kuom thuolo madwe achiel. Dakika 400 mar loso kigocho ne networks mamoko. Dakika maromo 3,000 kiloso gi ja Airtel wadu. Ngeche ni koro chalo nono ochodhore. SMS minyalo oro gin SMSs malaw na 2,000 gi wiye kanyo. Kuom mano Nyakwar Mogi donye chenro makama iluongo ne Airtel Smart Bundle imetosha kokalo Ramogi FM kar chunje Luo kawuono Wednesday tarik 26 dwe mar adek higani mokelo kanyo kod Airtel. Kumano Airtel mi nuengo mathoth. Go smarter today, the ultimate monthly saver bundle for calls, data, SMS transactions across any network. Stay connected, save more, mana code Airtel. Maramogi? Maramogi. Oyaore. Oyaore ayo gumuda na mulu dekade. Machigni jatenda, wachini kuome. Ziyo nyakani attack the government. Yes. Ungi dar mo sana kaka wange nyati ke asal biduri wane na bulu power na ukdaro gogo mo bulu ni le sino ni kisumo wane ro machole ni mara mkopa wane ro mongo sitima wane sana ko ndo kasaniro mabui ni no ma de biashara
quando mai era dentro questo non di comunicazione, non di comunicazione, un gruppo moro, non di pesa, di che lo vedo di vedi. Good government. Di gori muore, non capta di numero ma chiel. Ormai non richiede uno di me, dove non devono che non vende fuori l'area come il ricordo che tocca il code. Siamo noi ancora dove giocare. Diciamo di quello che vediamo che è il budino che c'è. Andiamo nel che le due programmi di game fees. Poi che c'è un cosa che non mi dicono se come c'è un conto da pure non mani per non fare. Io ci non ma dopo mo di ne to di magari no. Okay. Jinetike yuakre gin kamaracha inya enoko neno gimora mora nyakwara Mogajwang. Maramogi? Oyaore. Oyaore. Machigni? Tu come lo de Dr. Molo Kondego. Dr. Molo Kondego mi awachi. Awachi tu ki broad base. Yes. Ete korko chako ero jito sende di puka ki sendi ke jete koko chako re. Kinya ka. Ena kinya machon cha kipanyen menye. Gima de ngato lamo mon obedi maber kodwa. Yes. En gima nyo sirkal okelo ni CBC ni. CBC ni. CBC ni en mondo miyo nyithindwa yudi tich. Ka ok ng'iyo jatelo. Chon jotelo mendi ko ji loyu gi kogango owigo kolang'. Joga neno koting'o ji gi lori ma dhi ndiko ja klas 7 askari. Iwinjo gini? Yes. Ma jogo tiyo moritaya. Joma sani ma ginyalo ndiko gibe gin giwede gi githum. Koro gima ji otim sani. Kaka turu akademi winjo ji wagono waonge ndado waonge sitima. Ng'ato ka ng'ato onego ywagi e mana dwe ang'wen gi kwe. To ok chak lu bang' jasiasa, ok chak ng'i wach mar good bed. Thank you. Erokamano. Maramogi? Maramogi? Oyaore. Hello, Ramogi? Oyaore? Victor. Yes. Broad-based. Ka ober adieri. Mang'a mokwongo? Juma. Yes. Kane broad-based ni ber adieri. Kendo aneno ka counties oketo broad-based. Ka counties onge gi broad-based. Mano gino noketo mana weche mana mag politics. Koro gik ma ne ok landi ni kondiki ji ni ka jotelo ndiko ji ok landi. Gito ka nondiki to nilando nang'o? Ka koro gito kondiki tilando. Ibedi ndika ji to landa. Esa ugedi. Erokamano Juma, namesake. Erokamano ahinya. Eno ywak ni counties bende nyaka bede gi broad based. Maramogi? Alo godo yaore. Oyaore. Ichiena da baba. Machigni? Na gavana Luma Kalima. Gavana Machigni? Uduma aparo ni okono ga watu ndio jimwasa yode. Nitie jimwasa yode. Nyati kichama na jama ko nyati. Wan obadu no kule. Wan ma marwa kumi bila break. To kimata kinina wacho ko wachama wach ker no sayo da makonye. Tena kada makamo na bego. Pro ko didi yonge. Wetuma ina kiel kom jok maparo ni wasise ya godo. Pagruok mag nyithindo gumo somo. Wada gibedo confirmed. Loko kata ina sese ya ni etok tasia. Jotelo ditwere on by table I'm working on it. They say that the fact that working on it will be killed on the Katanga Seal, the money will be a media tell a work on it over the work on. Not that true. What will you wonder? I didn't tell a lockery, but forgot that was really for a lockery. Victor, and then that publicity, Nardo, what Chomo Kamabe. Chomo Kamabe is not a Kuswako Karano. Kala doje coalition kaka metnati baki geraye. No usinwako. Wacha kodire hatse kwa uru geraye. O usinwako. Tadi ke kode mbago.
Ati kaka bet na wan godo sani. Ukaluor bari misajawa. En kaka bet mar hire, recycle. Kendo ibiki, iriedi, igoli kabedo itie dati kikikama chelo matien ngalo kamno itie. Okay. Abia case study. Mheshimiwa wale ni minister. Mar ICT. Nochako program maber mana endo computer hubs moko ditero Nyanza. Within not a short period of time ogole kanyo. Otaku vile matime koyo. Bago tutere in another sector. Victor Kelowe kata mena inilito computer hubs na leo anuteroka. Are they complete? Okay. Number 3. Jonga megunde ni mariek. Abi sana tibaro kiko kodania. Kitu kujikide, opogoreka kidiki kujikamela kaneka au joge tutero. Ba bidio tu makikata uslawadi. Wadi sasa ka tamba kwa sasa vikanda mamoko, tokidok bebede kwa kutumio kanda mamoko. Wasimare EACC biro luwa wani. Dawaji ya mukete dawaji biro luwa gi. Okay. Tokikanda uwendi. Dalumuru ke yare no go la report. No kanda moro ma yiti je yo kada zunga nyige. From a larger percentage larger money. Ya dir kuso muriabu. Bisana de news kada ngane no makide sisi na ndiko kanda je ke yare. Agomba be wanta kuto tomarato. Wati ne barie. The bit na barie ji. De poko. Dalumuru ma wati ni biro choka time. Na to biro mi wali na dok bokonyo. Kata mada sasa de ka yalo tu kuti jok mano na saya yo chango. But ka kwata. Jimmy de kamoti ye aweche na jawo makataka crash na itader na ngako. Jimmy is not going to last kata mana bolo kaka ne condition na moko ka last. Erukamano. Elora Mogi. Oyaore. Ono makaduma. Oyaore. Kaka dogo line kendo. Jomoko bende gonyo line to ini jahawi cha kiduogo kendo kikinuorie line ne ywa tolki sei kurima ber okadwa ngama nuore line line yudo tek aneno ka jomoko ywak ne SMS ka tini nuori oyawre iluongo ni nga ma okunya machiegni ne por mana point ne imbi duogo imbi duogo line aduogo line okay mara Mogi oyawre Baba Twins machiegni network mari kikinuorie line jomoko temo line ka ng'ato nochako go simu to lwete oore to in to happy ber idonje line kendo kikinuori kidwa golo wachni tichanori maber ahinya titieko te tiweni nyawadu bende line kikwanuore ure line non tabiro goli oko mar yamo mara Mogi. Halo oyawre Victor yawre machiegni ani no coach Alex. Yes Alex. Anda lego. Yes what a lego. Eba support this guy with other look kama. Namba mokwongo. Ke mokendruok eremo. En kendruok nok nyal bende. Ma kiela we hamano. Mara ariyo. Ada watenya. Ana ywak mana ni watere nyithindo e skul. Nyithindo watere e skul gi. Sama wacho ni kod broad based government. Kata mana nyathi achiel mana higni 35 onge mane sirikandwa. Madwa luongo ni ma eni. Jowa uda lego. Jambo. Hello. Oyawre. Yare yobi. Machiegni? Samuel Wida machiegni? Kana na jaga video kiki yuso gona pa jiba pen amban aja na pen na dogo. Tulu mari. Wacho ni mana kama tu no boro cha ichigi kadi Ndo mingi mwana no kade kacha kalore kaka anora baro de county concerned. Na jaka neno. Na jaka neno ka ya goma mo de town ndo kana ma
Kino ko waji ne jencha. Yes. Neno ka nitie mo kare bana neno ko no pede doke ma pene na Kenya so. Ni badi ni ko ni na ko go ni Kenya Rural Authority. Yes. Ndio yor gilan mana moro aro ko ka de la to moro de ya kene ya ka ni to bi kamuru ni yimbo. Ko mano ni so ni mano di maku kene mebo. Editi mere mo ko mani ki ene de kan di mano ni de ni na so na di sirkal bo kale cha. To bondo kumaro ni na de pesa so ni. Gi tu kaka ko ba kara de jamso ni bigis de ya ka diedo. Ba no wende ko de chu. Ma wo ka do kan wona to go do ma du tuchi kanya gankani. Yes. Ende ko ajino cha ko mana kaka ba kale so da ko data no de ko de kidan na. The mama ko ba ti no ko wa ka to so de madara. You know like your Victor. Yes. And you have to be the okay. Ko de ni ti ni mara ni marke de ma de ko ma le no ba de bi mama de bi ko ma de en di mama ro ganda no ba bi. Ana sire le ni gudi ni na ko na ni ti ni jaru ko de ko de ke de kai. Okay. Ka ko de ni ko de ni mo na ni ko chu to de chari ni ti. Ko kan ko mar gen badi to ko mar gen de na na so ka sama ta de ko mar da gen. O me ko na da gen ta 25 26 ka ti to ni si mar me te mar ti de ko madango mu fi si ariwa do ke to mo de ko tiwa. Mara rio ko de aribo ke de ni cha ko ke ti de na madango to ya so me di fi ni di ma to de ke de zeben mo de ti na madango ko di cho tiwa. Machela ni kiko pito chomchoane 2027 kani yo go kabisa kani kiko ni obo kana budget ya 2026 iko K3 budget ya 2025 2026 2027 matatu ni 2028 na kama mambo kwa katabu kwa chimbo na tai. Okay. Ajekena mambo kwa kanyo mpaka juma. Ni mko ndio pige ndio hali ko ni tira hanga banda ko ni ko ni GDP ni. Yan GDP makale ku ni ni na je wadi tena to kiri ni to mamoko. Ma yan GDP ma ko ni kizi. Yan GDP ma do alama za bari ni ma do supply ni na hiyo ni na chen ni na bis ni na trario kama na kama. Na hemu teach ma supply ni mara mara ni na hiyo kata dek. Ona muri ko ni ko ni beach mabiro. Kwa maana ya cheku kuma yo amani to de bigi kada margi mo dango ya ka ni ndio ndio ni ya kuzi tu mari ya kondike nato. Ni pia na ma iya lugo ni ni da bi mo teach mo ni mo supply ni ndio mo serikali to so chulo ka kama na dara bila kiyo kwa jeni ina kitu ni mo masani o kitu bidigo. And like market sector, the language market sector, people need to feel cool on your core. People we need on your core. In your room, you can do it. Hirokamana inya. Penjo masebedo ka penjo ni wamiye uru jotelo thuolo maromo nade. How much time should we give jomani office gi? Wamigi thuolo maromo nade. Eka wane gikma gichano timo. Mane gima neno ka Owida utieko godo wachne. Abiro sombo ote mari bende kaduo kanya kwa Ramogi en saa dek odongde kamaromo 11. Airtel Smarter Bundle imetosha. Kigolo menda kum agent, ibiro duokni 100% transaction fee. Kioro menda kuwuok bengi nyaka Airtel Money, bende ibiro duokni 100% transaction fee. Kuwa Smarter Bundle imetosha. Yudo 30 GB kedwe dakika 400 mag simu network machielo go simu no mango chudo moro amora kuoke line mar Airtel nyaka Airtel kod bende duoko ne temalo 100 mar transaction fee Airtel Money enengo masinal fachiel kende. Smarter Bundles imetosha. You are tall, browse, tudri to kod Airtel Money. This star 544 hash. Airtel, a reason to imagine. Weche kod chike mantie nyaka lo.
agombo ni koro to walau tieko dong' gi dakika moromo 9 kende. Nawacho ni kacha ni sani koro kambi matudruok mano mar Airtel sani koro kelo ni smarter bundles e yo mayot ahinya. Thing tug manyaka ing'e en ni sani kitiyo kod Airtel Money nitie ber mogundho mariti. Bank to wallet, agent cash withdrawal, kitiyo gi paybill number mora mora ma network mora mora. Gima nyaka ing'e ni transaction feature ibiro duokni go te, to iduoke e yor credit kata airtime minyalo tiyo go nyakwara Mgajwang'. Oro pesa par ni Airtel to Airtel en free, kach to nengo de bende ogonyore nyakwara Mgajwang'. Buy goods to any network bende en free. Kuom mano nyakwara mogi ti kod Airtel Money ni bende mondo ikonyri go kaka nase wacho go smarter today, the ultimate monthly saver bundle for calls, data, SMS and transactions across any network. Stay connected, save more mana kod Airtel kokalo kuom chenro ma awacho ni motelo kacha. Mana mogi? Hello? Oyaore machiegni? Seche ka ng'ado rama baratol. Aya, hat piyo piyo. Awacho kama. Sirikal mar broad-based government. Yes. Koka no chaki pok waneno membe maber. Kech kiwinjo kata kaka jatend treasury wacho. Yes. Ni Kenya ni matek makabeni ni kwalo siling 1,000. To koro kwalo 500. Wami pod gi dakiri kiti mariyo pod gi kuma dobi kuma gi chaki. Koro kaka babatol sawacho kama. Gini ana dara riemba poko yungi no wacho ni yani time. Ma ka time sa de mwana no ka division mwana no ni koro oginyal. Yene kata nyafe ke nyola. Tiye mabere nyafe ni kodi kiche mo kaboro ni ko chako tata. Ni chapara ni ko bedu go toka ni kata nyako. Koro gende wakawa pinga na nyafe na from back. Nyaka gita manya tinya luwuto mutego. To kwa na ka gindi ka ndalo mang'eny kanya tinyo poko wuoto. Onyalo chelo no mai laktar mo ngi pala pene ke shida mane. Okay. Ero kamano baba tunso wana ngapa lai. Ero kamano nya. Okasome messages bende ma jo piny oro ka. Bibi chalo kanisa nitie sa wer, sa yalo kod sa golo sadaka. Koro sani en sa mar golo sadaka. Kene jotelo magwa mantie BBG oket jowa e tije. 2 an pok aneno ber BBG kata matin. Chieng' mane ane berne kochopo abiro wacho ni. 3 jotelo ondik oganda wa mathoth moingo e tije. Pito kumar bungu maena wacho kamane ote merekaero kamana inya. Yogolili jatau mar Madiany Naya Villa Resort. Kikwarikni podwa mondo ahinya. Wameuru jogi kata mana wani ya moro eka wachak wuoyo. Ero kamana inya. Broad-based government waneno mana e TV gi radio. Gini jopinyo okne ground ka gini konyo mana jo matin gi families mekgi. Waziri waneno ga mana kafuyo gi chopa kokalo Siaya kone. Gima longo matimre to onge. Bernard Kagres kane Siaya wacho kamano. Gima nyaka wang'e en wuond ma iwuondo wago ni joluo onge serikal. Mago miriambo. Vice President mokwongo ne jaluo. Prime Minister mar ariyo ne jaluo. Kata sani onge gima wabiro yudo e serikal. Gima onego Opiyo Wandayi otim giduoko bech mafuta piny nyaka siling 100 per lita. Mage lokruok ma kawaneno to wanyalo puoyo sirikal ni. Paul Ochieng mar Gem Nyau wacho kamano e ote mare kaendi. Machielo kaendi bende wacho ni maka jimo yaore. Jowagi nyalo konyowa e yore ariyo. Mokwongo en nyaka wa hakikisha ni jowa ondike sirikal maonge leny. Wan be chieng' moro gol listi moro ni migawo moro achiel oting'o dhano atamalo 80 mag joluo maonge wich kuot, nikech joma moko go time maonge wich kuot. Wan pod wadwa ni walu sheria ni nyaka ng'ato qualify eka oyud tich. Mar ariyo, jowa nyalo kelo gik manyalo miyo jowa tije. Kembe ma ne osetho nego chier, gin giwegi ginyalo yawo kembe mekgi, gindike jowa. King'iyo lendo ma TV kata radio, ibiro yudo ni kata colleges milando, kembe milando go, thoth gin mana jowa mag jowa mawuok e Kenya madiere. Marach mahinyowa en ni joluo nigi leny, gi lony ma ok ti e sirikal ka. Wandiki ji kaka nyalore. Piembe wan go iyudo ni jaluo ok dwar ndiko jaluo especially mong'eyo nikech ich rach ni ng'ato biro loye. Sirikal iyako ma thuolo marwa. James Kawuka Wendo wacho kamano e ote mare kaendi. Ramogi vyoje mokwongo we attempt sensitize jowa ni chik okoyie ne public officer ma hold public office lando ayanga ni o employ ala e sirikal. Mane momiyo Gachagua obedo impeached. Ber mondo wa press get to employ more youths but secretly. Otherwise
Jomo yudo positions nyaka ng'eni dhano nyocha oselus hope margi. Koro tijgi e ground ema biro miyo jowa kao kura. Nyiego kod fitina ema wawere go. Uru an Lazaro Kanyambok nene kamano. Felix Oyud Gema Sumbi tokoro osekeyo lakini ngiteme giduoke piny. Siwaya gimora mora bimalo koro giteme lo chumini mane oti erokama. Broad-based government ne ema kweyo liet mar siasa. Kata kamano jotelo matiyo to tiya ma ote marika wuod ana yote marika erokamana. Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital bende erang'eny mar level 6 na hime